are not licensed. Riwruok mar okinde pacho ka okwedo bura mano ng'adi gi doho mamalo manakuru geng'o kinde ma ok mar sirkal chung'ne sirkal ka giwacho ni ma en yo mar temo thiro tije okinde mathur kae. Jatend riwruok mar okinde LSK Faith Odhiambo owacho ni ma en paro ma sirkal osebedo godo kuom ndalo mogwaro sani mar thiro okinde mathur ka. Faith okoni LSK biro dhi e doho mondo mi gikwed ng'eto mar bura makamano kendo giikore mar golo paro mondo mi tim lokruok e bad migawo mar doho ka gitudo gi kod golo ng'eto moko mobam. Shall not sit back and watch the judiciary, the last line of defense for the people of Kenya, run rogue against its own people. Unless this trend is nipped in the bud and with the requisite firmness it deserves, we are prepared to agitate for a radical surgery as a means to uphold and protect our constitution. We have architects, we have doctors, we have engineers, who are all hired by government, and at the same time external professionals are still taken to do the work. World over, we have seen professionals working hand in hand with the government and government agencies, particularly because of the arena of expertise and capacity. And therefore, to single out the entire legal profession of the entire country is not only absurd, illegal and unconstitutional. Rawere ma johigni 25 madhi nyime kod twech e kar twech ma